thuolo mar yiero jotelo ma gidwaro. Jopuonjre ma jo grade 6 masomo e skunde mag ji giwegi biro dhi nyime kod sombgi mag sekondar madundo e skundegi mag primar magintiere. Ma en kaluwore kod migawo mar somo mawacho ni nafas tin mag tero jopuonjrego duto e skunde mag sekondar mag piny owacho. Jatend migawo mar somo ngire George Magoha kane loso kinde yango klese manyien mag lai mar CBC skund primar ma Nairobi wacho ni kata obedo ni gisego okang' maduong' e gero klese, kwan mar jopuonjre ma biro donjo e klesego pod ni malo ahinya. Magoha bende ne otiyo kod thuolono mar kwedo weche maliekore ni pod odwaro tich machielo e sirikal manyien. Magoha bende oyango klese mag CBC e skund sekondar ma yawuoyi mar Kangemi. So one of the valves we want to lift is that so most of those children in the private sector, at least for the junior secondary school period, can remain there. And I think we have now registered over 100 schools who have conformed by doing the labs, and they are continuing to do so. After the election is announced, usually I'm serving someone called Uhuru Kenyatta, and I will live with him. When he's still there as a president, you will see me out working.